Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno machielo arwakni machiegni yudo weche manyien mago imore Ramogi TV ka wan kod mathoth ahinya ma waikoni otieno ni kamoro amora ma intie bed thuolo bende mar ndiko na namba en 236000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Imia pachi kotenre kod weche manyien ma wakelo ni otieno masani kamoro amora ma intie ma en Ramogi TV. Mokwongo wayud thund weche. A full delimitation generally requires about 2 years. Experts will tell you, and we have our Professor Francis Adol here. Duol mar IEBC oyango ni thuolo manitie sani nok ma ok ginyal goro kiewo manyien ka buche manie doho bende medo rocho ikruok ne yiero maduong'. Bura ewi nek mar rawera Albert Ojwang' mane onegi e tesend obila koro yang ni biro chakore tarik 7 dwe mar 3 higani. Akingle bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur tasebedo ka onge gimora mora manyalo yude season mar opon gi chiri. Dido karabolo nyaka manumu maembe oyukte irume ya. Jodak ma Kingle omako bimbe masandogi kendo chwalogi ne jorit le mag bunge KWS. Machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel mana kochakore gi sechegi. Jaloko mare iluongo ni Belinda Phillips, nyinga en George Bati. Machiegni dul mochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC ok bi nyalo goro kata pogo kiewo mag gwenge manyien motelo ne yiero maduong' mabiro. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon wacho ni thuolo magin godo kata magidong' godo tin ma ok gibi nyalo tayo chenro makamano ka bende buche ma pod nitie do medo keto inga. IEBC kata kamano dhi chako chenro mar kawo pach jopiny kod puonjo jopiny ewi goro kiewo mag gwenge motelo ne yiero mag 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino chako no weche manyien mago imore gi ripodne. Weche 18 motelo ne yiero maduong' mar 2027, IEBC ogoyo bade piny ni gionge kod nyalo mar goro kiewo manyien mag gwenge motelo ne yiero maduong' mabiro kalure kod thuolo machuok modong' kod buche motenore kod wachno mapod ni e nyim doho. Jakom IEBC Erastus Ethekon olero ni chenro mar goro kiewo mag gwenge nyaka tim higa achiel motelo ne yiero maduong', gino ma ok nyalre kindeni nikech chenro makamano dhi kawo thuolo mar higni 2. A full delimitation generally requires about 2 years. Experts will tell you, and we have our Professor Francis Adol here. It takes 2 years for us to complete that comprehensive delimitation exercise. And of course, we are aware of the limitations placed by the Constitution as well, under Article 89(4), that requires that a boundary review that is intended to be applied in the general election, for example, the 2027 general election, must be completed at least 12 months before that election. Kopogore gi tieko goro kiewo mag gwenge higa achiel motelo ne yiero maduong', IEBC bende dhi tiyo kod ripot mar kwan jo-Kenya e goro kiewo makamago. Kata kamano, IEBC ok nyal tiyo kod ripot mar kwan jo-Kenya mar 2019 bang' doho wito oko ripot mar kwan ji e counties mag Wajir, Mandera kod Garissa e higa mar 2020. Kalore gi mano, IEBC biro rito nyaka tiek winjo bura makamano e nyim doho mar Court of Appeal motelo ne chako chenro mar goro kiewo manyien. So until the courts resolve that issue of that population census report and the litigation around that is resolved, we can therefore not use that data for the discharge of our mandate, and therefore our work to that extent will remain hindered. Kakayo maber matimo ikrok malongo ne yiero maduong' mabiro, kweth mar Ethekon ong'ado gi duol achiel ni chenro mar goro kiewo mag gwenge ibiro tim tok yiero mar 2027. So therefore what we are telling the nation is that undertaking full delimitation alongside these other competing and equally critical obligations would create significant operational bottlenecks and may, and I insist, may compromise
the overall electoral preparedness for the 2027 general election. The Commission has made a decision to undertake limited and phased activities towards electoral boundary reviews without compromising the quality and the level of preparedness for the upcoming general election, which is fast approaching. So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. IEBC bende olero ni kata ka ogor kiew manyien mag gwenge, onge kwan manyien mag od bura ma idhi medo ewi 290 masani oyang kod pend chik. Kata odoko ni gisebedo kod midhiero makoni kod kocha, IEBC osingo ne oganda jo Kenya ni gidhi bago yiero ma ohuyanga kabe ne gigeno chako chenro mandiko jogombulu manyien e tielo mar ariyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nakoromogi kawasuda ni nonro oyango ni atamalo 34 mag mine ma pacho ka osekalo e lwenje mag kit chwech. Ma oyange ripot mar aput mayande chuogi mondo kony tieko lwenje mag kit chwech e pacho ka. Ripodno ochiw ne jatend piny William Ruto. Sharon Ong'ao nigi ler. Kaluwore gi nonro mar ripot mar chal mag lwenje mag kit chwech mosebed ka inono e kinde thuolo mar higa achiel kod aput manochuogi gi jatend piny kotelne kod jalupo gai machon mar doho Nancy Baraza. Ripodno yango ni lwenje mag kit chwech osebedo kalandore e kor gwenge ma pacho kae. Ripodno yango ni kwan atamalo 34 mag mine ma pacho kae oseyudore lwenje mag kit chwech chakre tin mag ka gin kod higni 15. Kwan atamalo 13 mag mine ma pacho ka bende oseroch ratichgi e yor terruok e kit ngimagi. Ripodno bende yango ni kinde thuolo mar higa 2022 gi higa mar 2024 maromo mine 1639 bende osenegi kaluwore kod lwenje mag kit chwech. Okang' manyiso kaka medruok mag lwenje mag kit chwech osebedo ka medore pacho kae. Kaluwore gi nonro, thoth nek mag mine ma kamago ne otim kod jogo eko machiegni kodgi manyalo bedo joutegi kata jokanyo mag familia maggi. Nonro no bende yango ni mine mantiere kinde higni 30 nyaka 44 ema ni buche ma kamago oyudo, ka ripode mag nek mag rowere ema ni thuth. Apudno bende notimo nonro ne counties mane ripode mag lwenje mag kit chwech omake mach. Counties moriwo Nairobi, Nakuru kod Meru noyudo kwan mathoth mag ripode mag nek mag joma mine. Kata kamano, seyo pod nitiere ne buche mamoko ma ripot maggi ok ochiw. E kinde thuolo mar higa achiel mane gidhi nyime kod nonro, apudno yango ni achiedh nade kaka kawo kum ne nek mago mag mine pok oyang malong'o kod doho ma pacho kae kaka ketho. Jomoroch ratichgi bende samoro ok gin thuolo mar chiwo ripodego. Nonro malong'o mayango kwan mag oganda mosidore lwenje mag kit chwech bende piny Kenya onge godo malong'o, ka achiel kod nok mag kuonde malong'o ma ichiwo ripode mag lwenje mag kit chwech, ka thothgi nyaka yud mana sir mondo chwale tijegi e yo makare. Mondo tiek achiedh nade makamago, apudno okwayo mondo bad migepe mag piny owacho okaw ting' mar nono buche mag kit chwech kendo winjore chiwnegi tarige mogik mag chiwo ripot makamago. Mondo tiek timbe motenre kod lwenje mag kit chwech, apudno kwayo mondo ket chike malong'o, dhoudi mopogore mondo lok kitgi kod timbe magisedak godo kuom thuolo malach, kendo dwaro mar tieko lwenje maket kod mano obed ting' mar oganda duto. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kosudo hoydo ne en mor ne japuonjre Sebastian Onyango manyoro nyodo ok nuoyo grade mar 9 e sikund primar Manyakwere sub-county Marongo bang' rem yudo menda mag donjo e grade mar 10. Sani japuonjre no oyudo sir kendo orwake sikund sekondar ma oriwo. Jafumbo malwa Alia Beach miyo ler kuwuok e gwenge makono. Japuonjre Sebastian Onyango koro nyalo buonjo kendo dhi nyime gi chenro mar somo e skund jowuoyi moriwe ka chud bura ma Karachuonyo kama ne oluonge bang' timo penj mag grade 9 e skund primar Manyakwere sub-county Marongo. Japuonjre no odiochieng' manyoro ne odok nuoyo grade 9 e skund primar Manyakwere kaluwore gi onge mar school fees kod mwandu mamoko mano nyalo tiyogo e sombe e kinde ma jopuonjre mamoko mane gitimogo penj to dhi nyime kod somo e skunde mane oluonggie. Riyo mar yudo somo mar japuonjre no ne ochopo ir jotelo mopogore makoro ne okawo ting' te mar sombe kendo Sebastian ne okopando morne bang' donjo e skul ma oriwo kama ne oluonge. My parents were not able to take me there. Then I just decided to go and repeat
And now I am very happy now that I have been admitted in a senior school which I received my admission letter from. I'm very happy and thankful to those who have supported me to reach here. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura mar Angweri Dr. Lilian Gogo, kaachiel kod jochiw kony mamoko ne ochiwore kendo kawo ting' mar japuonjre no kama ne gichulo ne school fees te oriwo kaachiel kod mwandu mamoko mabiro konyore gi chenro mag sombe nyaka otiek somo e skundono. Adwa nyiso jo Kenya ni Dr. Lilian Gogo biro chulo fee mar Sebastian e higni 3 modhi bedo godo oriwo boys ka chakre grade mar 10 nyaka grade mar 12. Hello, Nelson Adoko Foundation ne wachopo kanyo wayudo e weche mag mbui ni wuoyi matin Sebastian odok mondo onuo grade 9 ka jowadgi to this school. When kane director Nelson Obonya Adoko winjo wach machalo kamano to nogo simu mowacho ni waringi Nyakwere school kawuono gokinyi kendo the first thing mwatim wadwa ng'ini fee mar first term en pesa di mane gi mane wakuongo timo. We went casto ne wadhi mwachulo fee mar first term no. Director migawo mar somo e county ma Homa Bay Eunice Ahemba manotelo e chenro mar dhiyo japuonjre no e skund primary ma Nyakwere sub county mar Rongo ne okone Sebastian biro dhi nyime kod chenro mag sombe maonge ng'ikruok kata matin. He's going to pursue his dream, and just to confirm that he's not just going to be left here in uniform and not part of the program. With me next here is the immediate incoming class teacher for Sebastian, who will issue him some textbooks here. Ka japuonj maduong' ma oriwo Tom Amadi ne opako jogo mane owuok oko mar kawo ting' mar japuonjre no ka okono biro dhi nyime kod sombe maonge pek kata matin. Antija kaka principal en mondo mi atim gino ma sirikal dwaro. Sirikal dwaro nyathi ka nyathi mondo mi ochop lekne kendo dhi e secondary school mondo mi gisom 100%. An mae gimomiyo abiro mondo mi amany nyathini kaluwore gi directive mar ker marwa Honorable His Excellency Samoei Ruto William Samoei Ruto mane ochiwo chik ni mondo nyithindo gi nyaka wadwargi mondo wakel gi school. Teacher mar Sebastian Onyango kendo kawuono wan gi mor mang'eny kendo agone Nyasaye erokamano kuom yo moseyawne Sebastian kendo sani koro nyalo dhi e school. Wago erokamano ne jo media kuom tich magitiyo maduong' momiyo wach Sebastian ong'ere kendo sani oseyudo konyruok. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom sikunde manitiere ang'enya mong'ere kaka C4 e counties ywak ne giyudo kwan mar jopuonjre manok madonjo e grade mar 10 kendo mano miyo giluoro ne ginyalo podho ka ok oresgi. Jafwambo marwa Simfus Okinda nigi ler matut ewi wachni. Chenro mar rwako jopuonjre skunde mag senior igeno loro ayanga e giko jumani. Kata obedo ni nitiere lipot ewi skunde mar rwako jopuonjre mathoth moyo kwan mowinjore, moko kuom skunde mag C4 to ywagore ewi kwan matin mar jopuonjre mosedonjo skundego. E kaunti ma Siaya, skund sekondar ma Kabura kod mano ma Mahero nyaka sani osemana rwako jopuonjre 4 skul ka skul ka gijiwo jonyuol mondo omed tero nyithindogi e skundego ma gilero ni omewo gi mwandu mag somo. Wan gi facilities maber manyalo miyo somo mar STEM kod social sciences mondo chiw e yo makare. Wan gi laboratory, wan gi jopuonj moromo maber manyalo puonjo those pathways fairly. Jopuonjgi koro ywak ni kwan matin mar jopuonjre ma giyudo otenore kod weche mamoko kamoting'o chenro ma sirikal notiyo godo e pogo jopuonjre skunde. Nyalo bedo ni chunygi mang'eny nyohero sport to jogi to ng'enygi to nomi ng'enygi nodhi mani national schools. Mae moweyo day schools odong' ma onge nyithindo mang'eny. Komachielo skund sekondar ma Muer moting'o jopuonjre madok pacho kod mago madagi skul oyudo jopuonjre 35 kende kata obedo ni gigeno yudo jopuonjre 135 kende. Pod wan gi space mar nyithindo 100. To kata mana mohingo kanyo pod wan gi facilities manyalo accommodate more than that. Kata wanong' mana nyithindo 200 pod wanyalo accommodate. Keche wan ga very big dormitory kachacha. Ma nyithindo koro moro cha is empty.
koro nyithindo go pod wanyalo accommodate. Kata mano gibed ni gin jo day kata gin jo boarding. Kata boarding ga nwang' mana over 100 pod wa accommodate. Japuonj maduong' odok ne skul okolero ni skul osebedo kata maber e piny madongo kendo jonyuol ok onego luor tero nyithindegi. Wan gi mean mar 5.7. Ne wan gi 32 students. Out of 32, adek kende emne nigi D+. Waonge E, waonge D-, modong' gote nochako C- and above. Kamano bende St. Patrick Segere bende yuago nok mar jopuonjre mosedonjo kipimo kod geno mane gin godo. Aparo ni kendo be gimodwa chandowa nayudo ka nyithindo manomiwa through the direct portal moko no wayudo ko transfer odhi e skunde machal C2 moko bodhi kata mane C1 mbele kono. Samoro sika ber kobiro bedo gi policy ni kama ne iso ketie cha kaber te mibede kik chiw thuolo ahinya mar loko nikech kiloko to nitie skunde moko ma biro dong' nono. Ngalambuor ma en jatend skundno jiwo jonyuol mondo oter jopuonjre skundno kolero ni kony mowuok kuom jaod bura margi omiyo jopuonjrego nyalo chiemo maber kata kapok gichudo. Ne mjumbe osapotwa nyocha wayudo chiemo e yor bando to gi oganda to gi mo mar chiedo. Koro miyo wanafu kabisa maseche mwawuoye ni wanyalo miyo nyithindo gi chiemo, wachwako negi chiemo manokelgo to gichama chama. Miyo admission kata gibiro gi uniform kende to kwan gi wasiwasi ahinya nikech chiemo to koro nitiere ma ginyalo chamo. Koloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni migawo no biro neno kaka itimo skundego mani kod kwan matin mar jopuonjre kaluwore ni nitiere ni moko kuomgi nyalo nimo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Duol maketo jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo chako tiyo kanyakla kod jokanyo e sekta mar somo mar payo lony mitiego kaluwore kod lai manyien mar CBE. E romo ma okelo jokanyo mag sekta duto e boma ma Nairobi kamoriwo jopuonjre giyango chenrogi kamotelo en lokruok ma oseketi e tiego jopuonj ahinya to ne lai ma pod onge kod jopuonj moromo e senior secondary. Judith Omondi nigi mathoth. E kinde ma piny Kenya riore kendo keto lai makare mar chwalo kit somo mar CBE mane ochakore higni bora ma okalo, kuonde tiegruok mamalo bende koro yungni kendo manyo kaka giloso tiegruok maggi e yo ma oluwore kod kit somo mar CBE. E romo ma okelo kanyakla jopuonjre mbalariany duto ma pacho kaka achiel kod apisas mag piny owacho, jagoro ma ongirore migawo mar somo Beatrice Nyang'ala oyango ni lai mag tiegruok duto mag kuonde tiegruok mamalo iloko kendo kochakore gi jopuonjre ma ikawo higani kit lai mar CBC dhi chako neno e kit somo ka somo. At the university level, we are preparing to receive this CBE graduates in 2029. Already, all the universities are undertaking pedagogical training. We have also reviewed the coverage and scope of our programs, and we know there are gaps in areas like the sports, the creatives, and going forward, we'll be admitting more teachers to be able to get the expertise that is required to deliver these courses in our universities. Kama omi pek sani kod thoth mbalariany ma pacho ka ahinya to mag piny owacho en tiegruok mag jopuonj ma nyaka sani ni kod dwaro mamalo ahinya to jopuonj mag tije lwedo e skunde mag senior secondary. We started by preparing the schools of education because then these needed to train teachers who already have to go and start teaching these students in junior secondary schools, in senior secondary schools. So we started there first to ensure that they are properly, as our graduates leave the universities, they are properly Duol maketo jopuonjre e mbalariany bende oyango ni gichako tiyo kanyakla kod jopuonj mag senior secondary e tiego jopuonjre ma oseriwore kod grade mar 10 kuom higni 3 ma gichano bedi e skunde mag secondary ka giyango ni ma dhi kelo yot ka jopuonjre gidonjo e kuonde tiegruok mamalo. This is a beginning, this is a journey that we are going to walk with the students who come into grade 10 so that as they move to grade 11 and grade 12, then we will be celebrating the competencies that they are able to acquire as they go through their study. Just like we've seen students who were, in the current
environment be seen not to have performed well with a D+, now working in the US. That is the kind of conversation we want to see. Kupogore kod lai mar 844, laini mar CBE bang' higni 3 mag jograde mar 10 e senior sekondar, moko kuomgi biro bedo ni ondisore ne tich kata kapok gidhi e mbalariany. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi podwane motendo kod weche ma mulo somo. Jopuonjre kod jogweng' mantiere alwora mar katiegruok mar tije lwedo mar Rangwe kata Rangwe Vocational Training Institute ne obago ng'anyo mamuol mar sundo sirikal mondo tim lokruok e katiegruogno ma giwacho ni sani podho. Jopuonjrego wacho ni katiegruokno mayande ni kod jopuonjre mohewo 2,000 mane somo courses mopogore opogore mag tije lwedo sani odong' mana gi jopuonjre maromo 200 kende ka thoth jopuonjre osedar kaluwore gi kit kaka itayo katiegruogno. Jopuonjrego okinyi ma kawuono ne obago ng'anyo e dhorangach mar katiegruogno kama ne jogweng' bende oriwore kodgi. Ajaka Ganka, I'm a student in this school. To gik mwa sekale, achiel kuom gi en kaka mag exam. Exam iyudo ni watimo exam adek kaka modiulo biro. Modiulo wach ni watimo exam adek. Jomoko timo 2, jomoko bende nitie matimo 1. Idhi yudo ni watimo kama to gikone ni ati idwa ni mondo wachul sing'al 12,600. Is it making sense jokama? Sasa hii shule naona inadidimia. Na vile tunasonga shule inadidimia. Na ni kwa sababu gani? Administration ya shule haijapanga hii kitu vizuri. Sasa tunataka hii administration igeuzwe ili wanafunzi waanze kujaza hapa. Hawa mama wetu wa Kagana tulikuwa tunawapromote biashara yao hapa. Sasa hizi hatuwezi wa promote juu hakuna watu. The following year baseso chako ologika. Oduogo chien koro baseso bi koro donja Nissans go biro koro Provox. Ka Provox ne rumo koro en apiko donjo to gichope gate tineno ka misigo ting'o dok. Kipenjo ntang'o matimre to gikoni ya ok oyien ma mondo wadonji nikech i-register nyaka penj chumano. Nyithindo nyaka mi right gi wawinjo kata nyocha giyiero kata nitie ka giyiero nitie ka gitimo campaign. They didn't campaign. Jopuonjo dhi to yiero mekgi ma ginyalo soyo fuko. Adier koso miriambo. Do jiwo jaohala Dr. SK Macharia mabende en wuon kambi mar Royal Media Services kod jago ma omako bura ewi kambi okumba mar Direct Line Insurance mondo bed gi twak gi lalruok e kindgi kaluwore gi burano manitie nyim doho. Jago moro yande odonjo e doho mar kwedo kang' mar wuoyo oko board mar kambi mar Direct Line Insurance. Efinyakidi nigi mathoth ewi wachni. E doho ma Milimani, Bore, Nairobi, jaohala mabende en jakom kambi Royal Media Services Dr. SK Macharia ochopo kaluwore gi chike doho ne bura ewi kambi chiwo kumba man nyamburko Direct Line Assurance Company Limited. Yuaruok ewi kambino ne omoch dwe mar 9 higa mokalo bang' apisa moro mar Direct Line donjo ka odwa ni Dr. SK Macharia makne bura gi seyo mar wuoyo oko board mar Direct Line ataro mar chike doho. Achiel kuom buche mane winjo kawuono en mar pok ma kambino mag jokanyo. But you will note from the court records in various matters touching on shareholding and directorship that it's the plaintiff who keeps on filing application after application. If those applications can be done away with, then it will open an avenue for addressing the substance of the case. But the moment parties keep on pumping applications, we will never move. Kata kamano, doho jiwo jamak bura kachil ko Dr. SK Macharia mondo lalre makare wi wachno mondo giyud kaka inyalo sud nyime kod burano moloyo siko kichwalo ng'ur mopogore opogore doho. If all these matters were before me, that is what we have done. And now this Direct Line issue would have gone long time ago. So the parties, they know their position. If you are not a shareholder, we say you are not. If you are a shareholder, we say you are. And then now from that we are able now to move. Please. Yes. Find a way out. Thank you. You are the senior most here, isn't it? Yes. So I said you find the way out. Speedy hearing. Speedy hearing, and you also get a decision. Ng'eto mar bura kaponono Dr. SK Macharia nodhi ataro mar chik kuom wuoyo board mar Direct Line. Ibiro tim tarik 12 dwe mar 2 higani. The alleged contempt, the alleged contempt which my lord has alluded to, were not filed by any party formally, so as my lord would issue orders and requiring my client to appear to show cause.
parties through their council will sign the written consent by you. They sign so that there is no avenue of saying I didn't participate. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bura ewine kamara wera Albert Ojwang manoni egite sendo bila ma Nairobi Central biro chakore tarika 7 medumara dek higani. Jal buche Diana Kaveza ogolo chik mager ni burano kowinjo chop dwe mar 4 kapok orumo. Tarige ma ibiro winje burano dhi bedo tarika 17, 23, 24, 30 kod 31 ma dwe mar adek higani. Kaveza onyiso ji duto ma onywandie burano mondo luwre kod chike ma oketi ka apisa mochung'ne nonro kod jamin buche bende omi chik ni ochwal edo joneno duto kanyakla kod neno mabiro konyo yalo burano. Joneno ma ok owinjo yang nying-gi e lela biro chiwo nengi ndalo 2 mokwongo mar burano ka achiji 6 moting'o mane NOCS Samson Talam ibiro med geng'negi mondo kik giroch burano. Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV wadhi yweyo mokwongo e weche manyien mag oimore dakika en 26 bang' sa 3 mar otieno kamoro amora ma intie ma en oimore. Erokamano ne in mise ndiko na ka auki dibo kantiere Ulanda wacho ni kokwa tang' to Raila biro dhi gi party ne polo. Okay. Owino Janabi kantiere Yani Masai nena malera ahinya Mose Chief ma East Kanyamkago Keri. Erokamano Owino ka intiere Yani Masai. Bati IEBC ni kare gino dhi ketho pes jopiny kata pes jopiny kayiem to gima tek marach mano rawuori nyasi aja mabenjo asembo piny maber kamana nya jama benjo in bende kufur kantina kuro wachni awuoro kaka omak bimbe itero e od ang'ech apenjo ni okil mane madhi chung'ne bimbe weche piny ni tek. Erokamano Nyabati amor kuom neni gi weche manyien Felix Ochare kantiere Kanga ema wacho kamano benda na nyuomi wuoda wenda wacho ni winja makara ahinya kendo mor gi weche manyien mag oimore Ramogi TV gi e thuolo ni aya anno ka ji medo ndiko na ka weche thoth ahinya kandi aneno ka ondik na ka koda Isa Makoranja Majaru wacho ni Bati waneni malera nya gi jaoda Nyairumi na us gi nyithinda bende aneno ka piny ber Ramogi neno mayom. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ogena koko ng'isa ni aneni malera ahinya kendo wan ka koda min nyithinda Okinyo Nyaluoro wacho ni onego adhi South Africa Johannesburg gi familia mara to kora loko kwa dhi. Erokamano Gina Tinga Urinyora to bende nitiere ka kendo nena otoyo lela ng'isa ni aneni maber ahinya weche manyien mag oimore chopo no maber e gwenge mag Gorkwer ka. Mos ne ochola okombe kaluwore kod tho mar nyathine ma ja grade mar 7. Pole sana jakowuon kuom lal ma kamano cholo okombe. Makamu ng'isa ni Bati mos na boss na Super PS Dr. Raymond Omolo gi party leader Buru Ogenga wacho ni mago e joma wang'eyo e negotiation madhi nyime gi president. Mano makamu ema wacho kamano. Salonga nyakwa Ramogi yiena mondo mi akaw yo mana mapiyo aneno ko Chieng'o Mwa bende director ng'isa ni Bati weche manyien mag Ramogi TV pilore kendo yom nyowuoyo. Waneno ka wamor ahinya gi kaka Ramogi TV miyo wabedo gi ng'eyo duto te timore kendo ka wang'eyo to gik moko koro bedo mayot kendo mayon. Wacho ni erokamano ne jatend piny kuom siro somo mag nyithindo mag grade mar 10 kata gionge pesa mar donjo kata gionge uniform. Okay, erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV director Chieng'o Mwa. Yiena mondo akaw yoge kanya kora Ramogi ka wadugo pod wan gi mathoth kaka kawuono ng'eni tich ariyo bende ng'e gwenge wa ok bare. Ka kamano wadhi yweyo mana bang' thuolo machuok wadugo. Ringreni wuoyo to be ichiko iti pena onda rem mora
en ranyisi ni ringre ni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringre ni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber, miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose, tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black, tichadek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien. Riwruok makelo ni ratich oganda mong'ere kaka Vocal Africa koro dwaro ni sirikal ma pacho ka ogol duonde e wi okang' manokaw ne moko kuom rawere ma pacho ka manoter e tije mamoko e piny mar Russia, to kata kamano ndugo kawgi ma orwakgi e lweny. Familia mopogore opogore ywak ne piny owacho mondo konygi yudo jogegi molal, kelo ringre mago ma osetho dala kata yango chal mar mago ma pod ngima. Lydia Okeyo oluwo sigana ni kendo mae report. Achiel kuom mise mana jatend piny Kenya William Ruto yiengo e tende en loso thuolo mag tije ne rawere pachoka kod pinje maoko. Kata kamano, wachore ni achudhe moko man kod oteku oseteko chenrono kendo keto moko kuom rawere e otegu. Mayudhe dhi manyo tije kuonde mopogre, madhi Saudi Arabia dhiyo tije ute, madhi Russia dhiyo, madonji lweny. To waneno ni Ruto wuon ema sudo jo Kenya ma rowere mondo dhi tije woko tije ilagi. To wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto leng'thi. Tinende moko kuom familia ma jogegi ne otere piny Russia nogolo duondgi ne piny owacho mondo konygi manyo jogegi ma moko kuomgi olal, moko tho kendo ringregi okwamo e piny Russia, kama moko to oduogo e pacho ka gi hinyruok. Nimeshika tu picha kumwangalia hivi. Magi Nyakura Mkajwangi ni moko kuom familia manochopo ka mar nyiso sigana motenre kod nyithindgi manodhi e piny mar Russia mondo mi otim tije moko, kata kamano noketgi e lweny. Nyaka sani nonro nyiso ni moloyo ringre 20 onindo kendo kan e kuonde kano ringre mar jomotho mantie piny mar Russia. Charles Ojiambo noyudo ote ni wuode achiel kende Oscar Gola noyudo tich e piny mar Russia higa mokadho. Ne gibedo gi tudruok kuom kinde eka bang'e ne oduogo yudo wach ni wuode ne onegi e lweny. I was informed my son passed and was or is still lying at a morgue in Rostov-on-Don. Rostov-on-Don is an area southern part of Russia. Bwana yangu ako hapa ndio huyu. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya udereva. On 27 ndio niliona news. 27 November. 27 November ndio niliona news akiambiwa ameaga dunia. Martin Macharia Buru. Tumeenda sana kwa diaspora, wanatuambia tu tugoje. Naomba tu Musalia nisaidie. Naomba tu asikie hii. Hata watoto wangu na shida akiniuliza hao wadogo. Baba yetu atarudi lini? Hata hawajui kama alikufa, hawajui. Peter Kariuki,
Wuode ma jahigni 28 ne owuok pacho ka kadhitie piny Russia kaka jariemb nyamburko, kata kamano kanochopo norwake lweny. Noyudo hinyruok moduoge pacho ka Caroline to kata kamano nyaka kawuono pok ong'eyo kama wuon pargi nitiere. So later on we learned he got injured in the war. On his right hand is broken now as a fracture, and he was brought to a hospital near the border, Russian border. According to my son, we have more than 500 Kenyans in Russia. Nilishtuka sana na aliacha mtoto wake akasema mimi namwendea mtoto wangu kwa sababu aende college. Sasa pia huyo mtoto ashakuwa stranded. Riwruok mar Vocal Africa dwaro mondo mi piny owacho okaw okang' mar chik ne jogo manowuondo jo Kenya go kendo terogi e piny mar Russia ne tich mane ok gigen. Bende gidwaro mondo mi yaw tudruok makare mar ketogi e ng'eyo e wi chal mar jogegi. Ndalo moko nwaneno kaka dhano matimo ohelime ge madawa kulevya udonje to udwoko gi Kenya kata manotwe kucha bitwo Kenya ama ng'woneni to koro jo Kenju motho tok no dhi timo mahundu no dhi tich ang' masindo mondo udwok gi Kenya. Some Kenyans have lost their lives, others remain stranded in hostile conditions. Geno manyola nigo en mondo mi piny owacho oyudie yore mag neno ne jogegi oduoge thurka kendo yaw tudruok kokadho mbetre mar piny Russia. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Geno ne okenge biro keti mar neno ne yawago duogo kuom familia magi kata ler matut oyangi kaluwore kod kuonde magintie e piny mawendo mane gidhiye. Oere kod mago jodak ma Kingly ei Kisumu West kawuono mako bimbe 2 kendo chwalogi nyaka apisi ma ochung' ne le mag bunge KWS ma Nyalenda e boma ma Kisumu. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo koro leronwa midhiero mag bimbe en gima osebedo ka otimo lim tidi e gwenge ma Kingly ka lego osebedo ka monjo puothe jodak kinde ka kinde kendo ketho cham gino ma osemiyo keyo margi odok piny. Joluo nogoyo ngero ni odiochieng jakuo en ndalo 40. Kawuono tiend ngero ni ne ochopo ne bimbe 2 magin moko kuom bimbe mosebedo ka monjo jodak ma Kingly kendo mayo gi chiemo. Picha mako Kanikanor Bodo mong'ere ni jabimbe tweyo otegu moting'o bimbego ei tuk-tuk mar terogi e apis kambi mochung' ne le mag bunge. E oteguno, bimbego picha golo kotenore kanyachiel chalo rude makipogi. E kindeno, picha nyiso ka gilaro maembe chal ni wigi owil ni mano e achiel kuom chiemo mane omiyo ogeng'negi. Bang'e to moro nyiso olo ka oneno malich kama bus mogeng'ne oda ng'ech e ketho ma ok mare ka lwete maketgi mag dhano oteno e chuma mar otegu. Jodak ma Kingly yango midhiero mar bimbe magisebedo ka giywago piny maru kuom higni buora. Gino mosemiyo achiel kuomgi nyingo ledhi ni jabimbe. Giyango ni gisebedo ka giyudo lal ma wiyo yugno nikech gipuro to bimbe ema winjo mit luchgi. Gino masani thiro weche pur e alworano. Kingly bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur to kwa biole to bimbo tieko bando tete wan kech. Tasebedo ka onge gimoro amora mar nyalo yude season mar upon gi chiri. Ta nono. Gimoro no duma, gimoro no muogo, gimoro ni bel, gimoro ni njugu. Okinyal pidho, kodhi moro amora okinyal pidho nikech bim. Ewi mano, jodak go koni bimbe omiyo kata tijegi mapile githegore godo nikech nyaka girit bimbe seche duto. Ok wanyal kata dhi e tijewa monyalo weyo dala mondo dong' nono nikech kiwuok tido ka rabolo nyaka manumu maembe oyuk te irume yath. Koro chuno ni nyaka wabed dala ka warit bimbe. Mine ywak ni bimbe ochayogi kendo miyo giyudo hinyruoge mopogore. An mokwongo bim nolawa magora piny mae dong' neno lwetani mae sign symptom mar bim. Lweta mineno ni sign symptom mar bim na law bim na weni berbere to bim no wichre oduogo koda ma bim oduogo ira na ringo. Bende giwacho ni kiweyo puothe bimbe monjo nyaka mieregi magiwuothe ka githuon ka gima gin e weg pacho makata nyithindo dagi we dhoudi obed gwen
guogi, chiemo motedi, mago bimokne wang' ariyo. Nyithindo ok nyal tugo oko. Gweno gichamo full kata kapok okete pi ka gikante magi chakogo. Ka guok biro nan go yombe, nan gi ema, nan gi simba, nan gi guogi mang'eny kabisa bimo nego. Nyaka gidonjo nyaka e ot gichamo nyaka kuon. Jodak go lero ni bim miyo kech limo gi piny maru, to onge okang' ma sirikal osekawo mar neno ni giyudo chudo kata kony moro amora. To waseyuage kuom kinde mang'eny, onge MCA mosewuok piny matiyo kata mbunge kata governor kata mana senate mobiro mondo winje. To joma nigi affection mar baboons all along wanyalo timo gi nang'o, onge kaka gisebiro. Sirikal to korka korgi yango ni chudo ne monj mag bimbe onge, chudo itimo mana ne monj mag rao kod nyang'. Sirikal wan nyaka wuogno mana okeyo moro motegno mondo wang'e ni to bimbe gi wanyalo tiko gi nang'o. Ka bim donjo nyaka e ot, last time nagolo bime ot ewi tado, ka nindo to bimbe ne nindo malo ewi paro. Hawa wanyama kama baboon na vervet monkeys, they are not compensated. So ni vyema wawe wanatuambia mapema kabla hawajafanya any destruction. Jodago koro kwayo mondo sirikal okaw okang' mapiyo kendo malong'o mar resogi e lwet bimbe magikoni oromo korgi mondo giyud konyruok mochwere, ngima gi odoge wang'e, ginyal keyo, giwinj ber luchgi. Gibi gikawe bimbe gi eki mondo kata ka nitie kama inyalo dhi kan gie, to kan gi mondo wabed gi kwe mondo higa mar 2026 ni wakome gimoro wawuoge kata gi gimoro. Haya! Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akingli, Kisumu County. Yokoromogi winjo sigand bimbe ma Kingli gi kaka gitimore gi miyo no wacho ne bim noduogo lawe. Koro en mano chako lawo bim kasto bim olokore kode. Bim olawe lwete moro no kotango kanyo wacho ni mago signs and symptoms mag lepo mar bim. Weche malicha nyanya Koromogi geno ne giboro duoko. Miche mag jopiny noyuoro chenro mar kawo opande gwenge mag Nyaka, chenro ma dhi nyime e sikund primar ma Chego. Jopiny mapok okawo kipande nyaka ne jogo ma kipande gi nolal kaachiel kod jogo mandikore kaka jogo ombulu noyudo fungruok tok chenro ma kama ma ichwalo kod apisi mar jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo choponegi e kor gweng'. Ruoth ma South East Nyakache Judith Pande kwayo migawo mar arita mondo mede chwalo chenro ma kama ne jopiny mondo konygi yudo kipande mabiro konyogi e yudo chenro mag sirikal. Chenro mar chiwo pande osebedo kadhi nyime gwenge ma Nyanza ka nyaka sani thoth jopiny ma osebedo kod kayudo pek nikech omenda madwarore e kawo pande sani koro oyudo fungruok. Naneno ko ober kabisa, nang'eni wadi yudo kipande ji duto te mainte iye ka. Wasechandore gin mang'eny ok wayudo kipande. Ase apply to kayudo, ase apply mara ni diduogi onge, koro onge, pok ayudo nyaka sani. Aneno ka chenro ni to ber, kitende Ruto konyowa sana nyaka Raymond Omolo. Kamano. Chenro ma kawuono ni en chenro maber ma jowa mapok oyudo kipande idwa miye kipande. Jok ma mekgi olal bende dwa yudo replacement. Jok ma wawach ni osegabedo gi chandruok e kawo kipande, kawuono dwa ni gibiro mondo gikaw kipande nikech chenro ni olosi gi jatenda Raymond Omolo, kendo joma kawo kipande gi gikawo nono maonge chudo moro amora. Jodak ma Komenye sub-county ma Oriri, county ma Migori wak ni pod gintiere mudho ka giwacho ni pok ne otudnegi sitima nyaka ne piny chakre. Jodago ka otelegi kod Edward Ojwang wacho ni e higa mar 2024 ne weche mag sitima otudi kendo oket transformer mar sitima, kata kamano nyaka mane tim sitima pok oliel. Giywak ni Ojwangi to gin bende gin mana jochulo osuru kaka Jo-Kenya mamoko, ka gimedo ni onge mar sitima e gwenge ma kono osethiro chenro magi mag nweng'o kamoting'o weche mag ohala. Kanoket stima noketi, stima nokoliel, stima waonge gi stima, transformer bende ok ti. Ka watemo manyo joma nyalo konyowa, ginyisowa ni transformer ok ti. Wakwa mheshimiwa ma en mar Mark Nyamita
ni ne kaka stima nyalo tiyo kidhi Ongito kacha Ongito en center maduong' ma kendo incho sakawe kata gi county kaka chiro to ok ginyal bedo gi kwe ke security we have insecurity wayudo wich kuot saidi kendo wan gi sandruok koro okwayo wandai bochung' weche mag sitima kaka nokel mwalo ka sitima ok ti sitima olal kata nyithinde somo masani nyithindo ok som nikech nitie mashinde machalo computers monego bed ni tiyo gi sitima. Ne injinia Makogola Nyamita kano biro kanyodera no singonwa ni komenya sublocation biro yudo sitima miere 1,000 mano na bedo mamor kabisa ni miere 1,000 go kane gik sani to kare no ningo wayo sedonjo kuonde go waya pokaneno onge koro akwayo jatelo ni kaka ni wacho ni wadhi ibiro miwa sitima wakwai kuom ng'uono gi duol mobolore miwa sitima. Miyo moro ma en chi liel ma jegni 70 e gweng' ma Kanjira e kar chung'ur bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay ma osebedo ka onge kod kar jot oyudo fung'ruok bang' riwruok mar Lilian Ngala Foundation gero ne ot manyien. Miyono ma bende ni kod ng'ol ma osebedo kodak e ot marach nyaka ne wuon pargi magoro lalgo higni mathoth mokalo ot ma bende oseketo ngimane andaki. Kata kamano Mama Phoebe Akinyi Juma koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien. Lilian Ngala mane ochopo e kinde mane mar chuo wang'e kaka gedo dhi nyime okoni mano en ot mar 106 ma ogero ne mond liete kama bende kwaye joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo yo pari mond liete ma ochako. Juma en miyo machiliel mosabedo gi chandruok mar ot kendo sadak igni mang'eny koonge ot makare omiyo kawuono wantie kae mondo omiye ot embo bede gi kwe kendo bede gi mor kaka miyo mora mora wako kauni. Koro gima nyalo wacho en ni watem matek kaka joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo wakony jowetewa bende kama wanyalo. Wasabedo kwa timo wagero utegi Suba South County sub county mar Suba South but gisani watemo wuok oko mar Suba South sub county nikech dwaro ng'eny mang'eny manyalo bedo go onge nikech Nyasaye otimo ang'o. Nyasaye otimo tichne gi joma nyopara mokwongo agone Ruben Oponero kamano monena mineno chiwo wadgi Lilian Ngala Foundation tiyo e Karachuonyo jotendwa mamine kata jotendwa duto moyier odwa noti kanyaka. Ma en constituency mar adek ma wasebedo ka wabire mondo mi wabed joneno kaka gigi timore. Omiyo wakwayo nyaka jotendwa mamoko ni beduru go osiepe maber, osiepe manyalo konyo ng'ama odhier. Akoromogi mana kaka weche chale gwenge ma Karachuonyo kono kawere kod mano kaka nasingo ni kawuono en ting' tich ariyo e chenro mar ng'e gwenge wa ma kawuono. Millicent Adhiambo oluorore kendo chopo e gweng' ma iluongo ni Panyako ma yudore e Geme County ma Siaya. Sigand Panyako chalo nade? Koro ma e ng'e gwenge wa ma kawuono. Nyakwara Moge Juang mana kaka nasingo ni waromo kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa machiegni e kalapapla wa odiochieng' ma kawuono kapod wanyonore mana e kaunti ma Siaya kuma ofuyo ka owuok e gweng' ma odok oridore mos ma odhi omolo ma opiyo e gweng' Center kata chiro maong'ere ni Panyako ma bende yudore e sub county Magem. Wachako twak achiel kod johala kaachiel kod jogweng' maluora ni ma Panyako ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade e wi gima dine mi chak kae ni Panyako. An awuon to ne okantie lakini kaka baba wanyisaga kendo gonwa mbak Panyako ne en kama wasungu ne raoe wasungu mane mako ji chon ogirimiti koro gin mane giluongo ka ni Pioneer ko kama wasunge ne chokore ka gitiyo tijegi. Pioneer no ne en dho wagunda kata wasungu koro nikech ok nwawinj kisungu maber koro chake ni Panyako. Koro nyinge maduong' mar council
tiluongo ni Kudho Market. Ni wacho na ni wasunge moko no biro kae ema no chako gweng'ni ni Pioneer ko. Koro nyinge koro obedo ni Panyako. Koro katemo nono tayudo ni ne nitie ndalo moro ma mzungu moro nobiro ka kapok onyuolwa, ema nobiro gi nying mar Pioneer. To mana ni kech kisungu ne ok ong'ere gi ndalo no, somo ne pod ni piny. Koro wan wawinjo mana ka dewa wacho ni Panyako, nyakwara dhi omna mano ndilo Panyako. Koro mane kaka Panyako ne odhi adhiya nyaka kawuono. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko, kotenore kod gima giparo ni nomiyo ochak kae ni Panyako, we koro wawinjo anena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dine mi chak center, chiro kata gweng'ni ni Panyako to nochakore nade. Panyako kalure kod history machien, koro kanochake ne wawinjo ni nitie jodongo ka eri adek. Mokwongo ne en babana, en msee manosendo chon 1987, nyinga Sakaria Okal. Ne gin gi Musa Uma mane bende padri machon, kod Inok Ong'iyo. Mago e wase mane ochako Panyako kae. Ne wacho nwa ni kae chon ne nitie kambi mar wasunge mane iluongo ni Pioneer Corps. Koro Pioneer Corps ni gichon ne kisungu chando gaji. Koro ka kisungu ne chando ji, to ka ne en Pioneer Corps, to jothurwa kano winjo Corps ni to gin gikawe ni en ko. Koro iluonge ni Panyako. To nikech nochakre e ndalo lejiko machon. Koro ka niluongo ga ni Pioneer Corps, to nikech kaka dhokiloko kata Kisumo ne en Kisuma, to jowa machon noloke ni Kisumo. Koro mane en Pioneer Corps to noloke ni Panyako. Koro sama ne jasungu dar to noweyo kae kane en center, nikech ne en kama obedo mo expand. To ene kama be ninyalo yude gik moko. E ndalo machon piny notimo bunge. Ne onge kama ng'ato nyalo tundo mondo mi odhi omany mogo. Kata kama ninyalo yude sukari ne onge. Koro kae e kama ninyalo yude gik moko duto te. E chichwa ni an adongo ayudo kae ni chiro maduong'. Ma kata mitokni mag buses ne ringe iye kaendi. Gweng', chiro kata center ni ma Panyako, humbe landore kod weche kata timbe mage. Ja Panyako ing'eyo gi Goldi. Alwora mari kata yuto kata ng'eny jogo man Panyako gin jo Goldi. Gin jogo ma jo mafundu. Panyako ni to en chiro maduong' mana yudo ka ne en chich nyaka dhok, gwen ne biro ka. Gima ming'ewa kaka jo Panyako, nikech mokwongo arita marach ka. Maka ng'ato biro kelo hala mondo mi gweng' odongre, to wabor gi security. Koro mano miyo wachandruok e weche mag ohala. Koro gik wakethre ndalo duto. Koro winjo mana ka ng'ato wacho ni en oluoro ohala ok onyal yawo Panyako nikech arita ok ni kare. Koro mane momiyo humb Panyako medo landre kabisa, kaachiel kod masira mane wayudo kane johala moro yudo lal mag nyithinde gi mwandune te, kane jo mafundu nowang'o mwandune kaachiel gi jogi. Man chiro maduong' makwongo beti. Gimomiyo awacho kamano, mbase chiro ni en Akala, Nyagondo, Ng'iya. Koro miyo ong'ere nikech kata ka chiri matindo tindo gi ne pok ochakore. Mae e kama sirikal mar piny owacho mamalo okwongo gere kambi mar jo public works. To bende Panyako osenyuolo ne jodak kaachiel kod johala malwora ni dongruok moramora. Panyako chon ne onge M-Pesa. Sani wan gi M-Pesa ka madhi 4. Panyako chon ne onge petrol. Kata frij mar soda ni ne onge Panyako. Anyalo paro ni ne walawo madho soda kala. Wan mana gi kar mine kende mwayute nikech yore mag kambi kuma ng'ato nyalo chiwo to dhi goyo kibarua onge. Kok wariembo pikipiki wanyalo dhi ka Goldi wayude matin. Mano kende yo mwakonyrego nikech arita osebedo ka onge. Koro joluoro weche mag ohala madimi dongruok dhi nyime. Koro mano kende e dongruok ma wan godo Panyako ka. Panyako ka to dongruok onge. Madawachi ni iye karka. Kalure ne social amenities kaka pi onge kae. Pi onge kae. Wamodho mana pi nam.
ma jomoko bende otho e Mariva Yala. Kar mondo odokore to dok piny kata en stagnated, yani oling kar tiende, ok odhi mbele, ochalo nyathi mochung' ma dwani ogotata owuothi to oduogo mbele kod siandane. Sitima wanyalo wacho ni nitie manokadho to kod security lights manodonjo kaendi matin. Nyakwaramogi en wach malit. Oseyangore lela ni Panyakoni en kar mondo gondamo mag dongruok kodhi nyime, to gondamo mag dongruok koduogo chien. Kuom mano, jodak kod johala makae nigi rem kata kwayo mage gombo ni ka okele alworani ma Panyako, to Panyako biro dongore kendo metni machal kod gwenge mamoko. To sani kidhi kata siro moro ni Kanundi, en siro mambas Panyako, to nitie modern market, nitiere siro moger maber manyasani. Mano kinyalo kelnwa ka, to wabi wanyalo dongore. Kapo nono nigi nyalo keto security machiegni, bende nyalo keto nwa dongruok. Koro Panyakoni ji osedare kaluwore gi wach kuo. Koro Mama Mboga bende winjo matek nikech ka koth biro, yamo biro, buru oe gik moko. Koro wakwayo kony ni ogernwa chiro moro kae maber, to gi pi mwanyalo yude chichwani. Pige wamodho pige maricho nikech site kocha koro gik moko miluoko odonje pi makoro pi ok ber. To mondo kelnwa sirikal ka, wabed gi police station ka, mondo ka obed gi arita makare, ai to dongruok biro mana dhi nyime. Nderni gi bende wakwayo sirikal mondo dhi odonjie gi teko modhuro, mondo mi wayud yore mwanyalo godo ringo go e weche mag transportation, mondo hala odongre maber, nikech ka ndara nitie makare, tarita nitie makare, to wabiro dhi maber. Onge kae. Panyoga na bunge lele mane ye kae, make nyada lusre e yatek. Kora ko sirikal mondo olosnwa health facility kaka choche maji nyalo konyre. Panyako wani sirikal mar kor gwenge odino ne. Gimomiyo sirikal odino ne, lope nitie kano chak ni gero i center, to sirikal nodhi oloro gigo makoro kata ute mane ji gero mag 10 by 10 ka gin nolor gi madhano kaka yud plod e iye onge nyaka chil kawuono. Mano oseduoko chiro chieno. Ka gi create plode mag 10 by 10 mane igero ka, to chiro nyalo gerre agera. Nyakwaramogi Ajwang', mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chinoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani kawuotho teri Siaya kama iluongo ni Panyako e sub county magem, to ing'eyo kaka nyingno nobiro kendo gimomiyo Panyako ne obedo Panyako. Omiyo medikete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema juma manyien kendo aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Nyakwaramogi Jaluong'a mariek, gimoro moro kano winjo kawuok e dho Ombogo to nyaka loke gi dho Luo, kaka Pioneer Corps koro en Panyako nyaka gie sani. Kendo mane kaka koro en. Mzungu kobiro koro biro luonge ni Panyako, kata chon ne giluonge ni Pioneer Corps. Onge dok ne mzungu korgi. Giwache wache gi dho Luo ni Panyako. Wawere kod mano. Jopur ndawa e kaunti ma Migori yogo sand mag yudo kowuok kuom mamoko kuom kembe manyiewo ndawa e kinde ma migawo mar pur e kaunti ma Migori bende jiwo jopur mondo were kod pur mar ndawa kendo gidonje pur mag kothe mamoko. Jojuma nigi ler e wi wachni. Piny owacho ka okalo kuom migawo mar pur kaachiel kod thieth e kaunti ma Migori ka otenore. Romo mamoko ma oting'o mano mar thieth e piny mangima, the World Health Organization, mano ma World Food Program, mano ma Food and Agriculture Organization kod mamoko osebiro ka koro kedo kod pur mar ndawa. E bwo chenrono, motis kaka Free Tobacco Farm, pod nitie kwan jopur mathoth e kaunti ma Migori ma pod omako matek pur mar ndawa. Jopur gi ma pod omako pur mar ndawa, kata kamano, pod kale midhieche mathoth ma oting'o leo mar chudo ka wuok kuom kembego mag ndawa. Nyaka sani jopur mathoth mawuok e sub-kaunti ma Uriri e kaunti ma Migori ywak ni kambi mar ndawa mar Eastbank mane okawo ndapgi e chakruok mar higa mar 2015 nyaka sani pok omiyogi chudo. Puro ndawa gi jo Eastbank
2025 nouswa dwe ma achiel nyaka kawuono pok wayudo pesa wa. Koro wagombo sirikal mondo konywa mondo mi wayud pesani. Nwauso tan 2 man gi siling milion 6. Nyaka kawuono nyithindo lewnu e udi onge kaka wakonyre kech ng'eny. Chako wewa ka wainyore. Koro jogi sirikal kuyie otemnwa mondo wayud pesa e jumani. An waseng'iewo dhok mwatieko. Dhok manyicho wapuro go ndawa waseng'iewo mwatieko. Sani wadong' nono. Mae oseweyo ka jopur gi mag ndawa koro gwonyore kod pado. Kanyaka sani pok gido ler ka otene kod chudo magi. Koro mabiro go kani kawuono tinende ni nyithinda leo ge ot pesa kata sani koro amanyi ng'ama nyalo sudo ira moa Eastobak okane. Director mar kambino mar ndawa mar Eastobak moen kaka Richard wacho ni mana jopur sanja ema nyaka sani koro pok gichulo ka bende omena mar gidhe chul e kinde ma jumbe 2. Magi biro kinde ma migawo mar pur e kaunti ma Migori ojo jopur ndawa e kaunti ma Migori mondo koro were kod pur mar ndawa kendo gidonji e kothe moko ma oting'o oganda. Nitiere njugu, nitie kacha, nitiere machalo kaka bel, kal, gigi duto te wan gi chiro maredi. Kwasepuonjo jopur mo adopt gi, wakonyo, walink gi nyaka gi market kuma gitero gi. Director migawono mar pur e kaunti ma Migori Peter Gutu wacho ni ndawa nitie kod midheche mathoth ma oting'o tuoche ka ipimo kod yuto mawuok kuom pur mar ndawa. Oganda kwa kompea gi mar ndawa eka achiel wayudo ka ng'ama puro oganda mwaluongo ni Nyota Beans nyalo yudo medruok mar yuto magik nyaka 43,000. Koro nyiso ni pur mar ndawa ni en gi yuto matin to kendo pur mar ndawa ni gi waluongo ni labor intensive. En gi tich mang'eny to yuto tin. Koro magi gik momiyo wa discourage pur mar ndawa. Okalo kuom chenrono mar Free Tobacco Farm ma osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Migori kuom kinde mar higni 3. Director di migawono mar pur e kaunti ma Migori wacho ni gisebedo kod jopur mathoth ma oseweyo pur mar ndawa kendo donjo e kothe mamoko. Wayudo ni jopur mosewuok e pur mar ndawa moduogo e pur gik mamoko mabeyo gi gisebedo jopur maromo 7,400. To kendo wayudo ni total acreage ma jopur gi oseweyo pur mar ndawa moduogo puro gik mamoko mabeyo gi en acreage maromo 7,100. Kata kamano migawo mar pur e kaunti ma Migori wacho ni moko kuom kembego mag ndawa bende osebedo ka koro kedo kod piny owacho e ng'wech mar tieko pur mar ndawa e kaunti ma Migori. Program ni kane wachake wasebedo gi lweny ma ok yot ahinya nikech sama wariembo program ni wayudo ni tobacco industry bende fight back. Ka giwinjo ni wa run this program gibiro gi yore mamoko mag lombo jopur mondo med dhi mbele gi purni. Inyalo yudo ka gimedo kata bech ndawa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok jogo matiyo e udi to chutho e pinje maoko okoni dwaro nitiere mar chugo chike manyien marito jogo matiyo e pinje maoko miluongo ni International Labour Organization mabiro keto kum mager ne jogo masando kendo rocho ratich jotich. Ma en bang' yangore ni kwan atamalo 89 mag jotije irocho ratichgi gi joma ondikogi e tich e udi. Gino magikone chal ni timore kaluwore kod yomyom mag chike. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jotije mag udi matiyo e pinje maoko kaachiel kod apisas mawuok e bede migepe mopogore makedo ne ratich oganda. E romono mane obagi Bombolulu Mombasa ne gichwalo paro mopogore magidwa ni oketi kaka chik mabiro gayo wach sand mathoth jotich mag udi kale to chutho e pinje maoko. Sisi kama wafanyakazi wa ndani tumeishi tukipitia mambo mengi, tukidhulumiwa, haki zetu hazisikizwi. Kwanza haswa wafanyakazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Unaenda kufanya kazi hauelewi, zimeandikwa pale lakini huelewi nini kiko pale ndani. Kitu cha pili, masaa, kunyimwa chakula, kukosa mahali pa kulala.
Hizo ni vitu ambazo sisi tulipita kama dhulma za watu wafanyikazi wa ndani ya nyumba. Kitu kingine ilikuwa masaa ya kulala, kutopelekwa hospitali, uko mgonjwa unapatiwa paracetamol. Inategemea unaenda kufanya nini. Ukimpata mwanamke mbaya basi haya, ukionekana una kijishepushepu huna bahati. Kwa sababu ukimpata na mwanamume pia unaweza kumfulia na akataka pia yeye umfue. Ma en bang' yangore ni kwana tamalo maduong' mag sand ma jotije mag udi kale wuok e lwet jogo mondikogi. Kata kamano, riwruok mar Center for Domestic Training koni gi mor gi okang' masani piny owacho temo kao mar keto lwasi makare ne jotije makamago. Katika utafiti ambao tulifanya last year ya GBV prevalence in domestic work sector, ilithibitisha ya kwamba wafanyikazi employers of domestic workers wana contribute to 89% of GBV. Na ndio kwa maana kazi yetu ya domestic work tunahakikisha tuna sensitize domestic worker maswala ya decent work na vile pia ya kuripoti maswala ya GBV. We are really happy that the government has now prioritized and is working with stakeholders to ensure that this process of ratification is ongoing and everybody is involved, and we are very happy as the Center for Domestic Training and Development to be organizing domestic workers and care workers so that we can bring their voices into this very important conversation. Tuomba wakifanyie kazi na kiwe kitamtetea mfanyakazi wa ndani. Chengine tunaomba tuwe na mshahara wa kueleweka kama wafanyikazi wengine. Kwa sababu gani? Huwezi pa loan ukiwa mfanyikazi wa nyumbani. Hakuna banki ya kutambua. Mageti morese chegi mabende pinyo wacho medo sundo jogo madhi manyo tije pinje maoko mondo mi otigi agents mopuodhi maok jomibadhi materogi kaeto jwang'ogi kuno. Hiyo kufanya kazi bila contract, kufanya kazi muda ukiwa overtime, hata pia hizo harassment, abuse zimejaa sana ndani hizi manyumba zina siri nyingi. Maiti zote ambazo kwamba ziko nje ya nchi ziletwe bila ya gogoro na aletwe na vitu vyake vyote, kwa sababu ukishafariki ni vitu vyako vyote haviji, pesa zako zimepotea, hakuna mtu ambaye kwamba yuwatufuatilia. Na pia tunafanya kazi na employers of domestic workers tukiwafundisha masuala ya labor laws. Ndio wakati unaleta huyo mfanyikazi kwa nyumba yako, inafaa number 1 unampatia contract na pia unahakikisha ile environment ambayo pia anafanya kazi iko sawa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Odanjo weche mag tuke chiro duogo ne tim mar adhula mar nyiri ma genetene prariyo midendo ni Rising Starlets kagi kore e tielo mokwongo mar tuke ko Tanzania kagi manyo tiko madonjo e tuke mag piny mangima. Tugono dhi bet pacho ka tarik 7 dwe mar ariyo. Rising Starlets osebet katimo orako e kambi mar orako kawelo osetim ne jotugo maromo 30 kowuok kuom jotugo 60. Moko kuom jotugo ni koda lony mag tuke mag piny mangima mane giyudo e tuke mane gitugo mar jotugo ma johigni mane piny 17 kendo gin kod geno mar timo maber e tukego. Niko prepared, niko physically, niko best. Juu zoezi tumekuwa tukipewa iko juu vile nafaa. Kitu niko sure, tuko na teamwork, tuko na unity, tuko na courage, kocha hata on mental strength zetu, na niko sure tukicheza na Tanzania tutashinda game zetu.
but tuko ready to qualify for World Cup to make our country proud. Tandiruok mochung' ne weche mag adhula e pinje Afrika CAF igeno mar chopo e pacho ka dwe manyien mar yango rang'iny ma kod chal mag alap tuke ma pacho ka motelo ne bago tuke mag AFCON higa mag 2027. Piny owacho kokalo kuom jatend migawo mar tuke Salim Mvurya opoyo okenge ma oseketi mag gedo e pewe tuke mar Raila Odinga Stadium mabiro ting'o jotugo 60,000. Mvurya wacho ni pap ma Kasarani kod Raila Odinga nitie rang'iny madwarore ma ka owacho bende akra wachno bende nosir kod jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya. In fact, what we have decided is we will be inviting CAF in advance, maybe in the middle of next month, so that they can come, the technical team, they can also review with us the progress. If there's any other suggestion that they want to make, they can make it when the contractor is still on the ground, so that we incorporate some of the ideas that they may have. So we'll be inviting them officially to come and review and also work with us. So that is not a big issue. We give an assurance to Kenyans that we are going to guard the hosting rights for AFCON 2027 very close to heart by ensuring that all the stadia, the training pitches that are supposed to conform to the requisite standards are going to be delivered on time. Odiochieng' mar auchiel mag tuke mag rugby Kenya Cup, Strathmore University noyudo loch madeny mar 34-31 e tuke kod Daystar University. Joloch e kidieny mokalo mag tukego Kabras onyiso chia margi bang' rodho weg pap Nakuru 55-8 ma en loch margi mar auchiel kaluore. Oilers ma bende wuok Nakuru ne okalo e achiedh nade e boma ma Nairobi bang' Kenya Queens dhirogi nyaka giko, to kata kamano ne giduogo yudo loch mar 22-17. Joloch machon KCB RFC bende ne onyiso rang'iny margi mamalo ka ne gimayo Black Blood muya kendo goyogi 45-3. Kabras ni thuolo mokwongo e chung mag tukego kiluwogi kod Oilers. KCB nitiere thuolo mar 3 ka Black Blood onyanore e thuolo mar 4 to Strathmore nitiere thuolo mar 5. Giko mar weche manyien mag oimore odiochieng' ma kawuono. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Wachope gi kanyo no ka inyisa ka kod Esbon Midida Jakarungu ni onena makare kendo wacho ni IBC gi king'iyo kata mana body language margi kaka gineno chalni gidwa golo duoko mar ombulu sani yawa. Okay. Kasto Bati Millicent kapod nitiere gwenge ma Siaya koro chope Ugunja Sidindi Ward Ruwe location, Ruwe sub location e chiro miluongo ni Wang'o Tong' Isaya Makoranje mawacho kamano. Odhi ong'e ni Wang'o Tong' to wacho nang'o. Jaduong' Patrick Awange nitiere gwenge mag Yenga Ugenya kendo neno e yo makare wacho mor gi chenro mag Ramogi TV achiel kachiel. Erokamano ahinya in bende jaduong' Patrick kuom kete Ramogi TV. Mane makelo e giko mar weche manyien ma ok watimo sani kiny watim kiny. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Eloya mosiro weche manyien kuwuok e kiru mar ariyo mag weche gi jago picha mar kachiel kod jaloko mare iluongo ni Belinda Phillips. Nyinga en George Bati. Oriti masani.